Nyakoro mo jonga yawre kino machino kiny makawuono e nonro mago mag chal mar piny Kenya. Gik mathoth mosebedo katimore wan kodi kar ka mondo miyo waranga ne nyakoro mo jonga ni to piny Kenya ochung' kama chal nade. Magi ok atim kenda kiny makawuono nyaka Cleophas Luoja Kisumu kanya kwar mukeo nyaka sango tantiere ka kod wenda adek kada migi thuolo mar mondo migi mosi oganda wa kiny makawuono ka wachako odiochieng' mar rango chal mar piny Kenya. Odiochieng' mabende igeno ni jotend migepe manyien ariyo dibedo kata omuma kachiel koda ka jogoro mongirore dibedo kata omuma koromo saa 2:30 mar okinyi makawuono ka gintiere kar jot ma jatend piny Kenya e kaunti ma Nairobi. Kar kae nyakoro mojong chaka sani ayanga twak man go sani ka miyo gi thuolo mar mondo migi moso okinyi makawuono an ka kod okil Kamaloka adek ami moro ka mondo thuolo mar mondo miyo moso okinyi makawuono ka wachako twak Kili Joshua Nyamuri yawe kino machiegni. Erokamano Cleophas, amoso jokanyana gwang'o ma gintie. Amor mar yudo thuolo mar biro go kodgi mbaka kawuono okinyi. Erokamano ahinya kendo machiegni bende kama wantiere kar kachiel kachiel wan ka kod wakili Kennedy Odhiambo ken moda lego oyawre kendo machiegni. Amoso jawinjo duto te ageno ni bedo gi twak maber weche makawuono. Erokamano ahinya kama chielo bende nyakoro mo jongan ka kod wakili Nelson Osiemo oyawre kendo machiegni kendo ndalo mathoth ahinya kichopo e piny koni. Saber kendo amor mondo twak gi jopiny kawuono. Erokamano ahinya. Kama wachako kanya kura mojong weche mathoth osebedo kae katimore kendo wang'e maber ni nyaka sani nitiere ng'ur manokel kaka kod jod bura osebedo ka ywago mondo mi omenda ni ogol kama kaka John Badi nodwoko gi nyakoro moge jwang' achiel kachiel kane gintiere kar kacha omenda mano wacho ni ogolo odiochieng' manyoro kendo nie bengi mago mag kuonde chung' bura mopogore opogore wabinya ne sigana ni nyakoro mojong motelo network mwachako sani. Gilony mar e weche mag omenda kod lep mamil kamor kich, jatend migawo mar omenda John Badi ne osoyo jod bura e ofuko mare kendo tieko mirima margi e wi deko mar omenda mar NGCDF. E nyim od bura, Badi onyiso jo od bura ni gope ma korgi lach ma piny Kenya chulo pinje ma oko emane otucho bengi maduong' mar sirikal kendo weyo dero maduong' mar sirikal nono e dwe mar achiel, dwe mar ariyo kod dwe mar adek higani gino mane okelo deko e chwalo omenda mar NGCDF. The month of February, the month of March is usually, those are very difficult months for us at the National Treasury and the economy of Kenya as a whole. I want to explain to my colleagues that these are the months. First, you must pay capitation to schools in the first term. And out of the total allocation which you gave for capitation to primary schools, JSS, and high school of 96 billion, 48 billion must be released in first term. The same month of January, Mr. Speaker, this is the time that you pay most of the loans, especially the loans which we took bilateral loan, we took from China to pay for SGR. This is the month that we paid on 16th of January, 10.6 billion for foreign payments. The same January 17th, we paid another 59 billion. Badi bende onyiso jo od bura mondo we medo chumbi ka oyango ni kuom dweche adek go migawo mar omenda osechwalo bilion 7 odiochieng' makawuono ka bende osingo mar golo bilion 7 machielo e giko dweni. We have the intention to make sure that there is money released to NGCDF. I want to give a commitment that in the course of this April, we will give again another 7 billion. So that I am in this month, so that I cannot promise next week because next week we are paying salaries. We must start paying salaries, but I will make sure that we release another 7 billion to the board so that we only have 1 month in default. Jo od bura kata kamano orwako kisera mar Badi kod chuny mool kamoko kuomgi dwaro mondo omigi bilion 21 ma ok bilion 7 kende. What we are expecting from you today is 21 billion. The bare minimum and take home as we speak is 21 billion. The minister has responded to our call. He has spoken to us candidly. And remember, as we push, the others pushing. As your speaker, I'll ensure that through our administration in Parliament,
Minister, every single word you have said to the House will be fulfilled. And I want to encourage you also, as you have said, that you'll send 7 billion, or no, before 29th, but if it's earlier, the better, if things work well. Ewi weche mane owach kod jakom komiti mar od bura mochung'ne loso bajet machon Ndindi Nyoro ni piny Kenya nyalo rem chulo gope mage. Mbadi ne ochayo weche makamago kaka mila mag nyithindo ka olero ni piny Kenya ok nyal rem chulo gope mage. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora mujwangi sika na mukilonga nyogodu Chris Owino wacha kutoka yanga kama tiere karaka wakili Nelson Osiema dana cha kodi kaya wacho ni dwe osebedo mapeka enya ne jod bura iwacho dwe mara ariyo ko dwe mara dek jatemiga wacho ni gin gope mane chulo nenya go chop kama chalo kama majod bura wacho ni koro gida buono twak ni giwuok e twak mano nyocha. Kaka wang'eyo ni ekonomi mar Kenya ko osebedo ka timo maber to kochakre ndalo President William Ruto kende. Kiwinjo gimana chairman mar budget manokadho migosi Ndindi Nyoro nyocha nolero maber kaka serikal yudo tabu matek gi chulo gowi magin-go. Nikech kaka wang'eyo siling 100 ma serikal kaw kuomi about 60% dhi chulo gowi maoko. Koro 40% modong' mar chulo county, mar chulo msara jotich serikal kendo mag timo development and other recurrent expenditures. Expenses. So now gimodong' matis ma inyatimgo gimoro kaka koro gik CDF gi ok timre nikech debt maduong' cha 60% ma serikal nyaka chul pile pile oko. To nyaka ing'e ni serikal collect around 154 billion every month. 154 billion. To out of that 154 billion, 60% dhi oko. Koro onge gima serikal mangiso ni okete tesre ni nyaka ochul gope ma oko komonde koro ko bed iye ka otim gik monyalo timo ne jopiny. Koro gik moko aila CDF eminya inakine ka Mbadi nyaka dhi e bunge explain gimomiyo gigo gin delay. Tisi nyaka governors bendalo moko no se threaten mondo gilor counties nikech pesa poko megi. Koro pesni te ma serikal choko gichoko mondo gichul gowi mokwongo nikech serikal ok da mondo ang'o motimre mondo jo mamiyo giga gowi pesa go maoko okwan gi ni ok ginyal chulo gowi nikech gowi no to bembe ma gidwaro mondo gitine jo serikal gitine jo piny kamano ero kamano ahinya Kennedy Odhiambo kamera ange karka achiel kachiel obed nade jod bura nyaka bwoga nikech wacho kanyo ni ka speaker doko donjo mowacho ni oyo gigi pod inyalo lose un gi teko mag loso chike kata luongo jatend migawo mondo obika mondo mi olos kodu ne nyaka chop mana kama ne ji ntiere chieng' tich ariyo. Aparo ne en gima rach nikech Mbadi CS gik mowacho samoro ber to gidak nowach ni wabunge chon moja kwa chop kanyo kech gin gik minya wacho ni chon ni ne wa explain kanyo maber ne gi expect ni giboka chulo 7 billion per month to ne gi default January February nyaka March. Koro ne gi chulo the first payment in April. To no nyiswa bunge chon taparo ni kata wabunge dak no bedo gi nyaka ne luonge mondo bi ibunge mondo explain okone go chopo kombedo samond kaka CS. Kora paro ni going forward as much as samoro ntie reasons ntie gimomiyo pesa poko chul to the NGCF board onego bed ni gino no nyiso wabunge chon mondo kisani wang'eyo ni CDF nigi tije mang'eny kaluwo piny kucha constituencies. Koro kopo ni tie delay madhi bedo to onego bed ni nyiso MPs chon mondo gibende ginyis jok ma pesa go orito mwalo piny kocha. To ka ginyiso gi ni nyaka ibed samond mondi nyaka ichak explain gimo no gichiwo pesa kochakre December nyaka March. Aparo no kondo wenwa chopo kanyo kaka serikal. Kamano ero kamano ahinya Nyamori gik mathoth ntiere karaka kendo ka warango gimorango sani jatend migawo mar omenda John Mbadi ma ok en mokwongo ma jod bura temo dhi e ng'anyo mar mondo mi obi jatend migawo bi e od bura mondo mi okon gi kama CDF nitiere sani en NGCDF endro tich ne ntiere kanyo Professor Njuguna Ndung'u bende ntiere karka higni 17 ma John Mbadi osebede e od bura olero karkanyo ni mae
oken hango neno ka jatend migawo iluongo mondo mi opim gigi duto kama omenda gi nitiere. To kaka jod bura osebedo katayo chenro magi, pek ma kiti ni nitiere godo kata gucho omenda ni mano mar NGCDF momiyo jod bura debed ni thuolo gi duto gisebedo ka gioperate machal nade. Ing'eyo gima late en ni Kenya nigi priorities moko mang'eny monego bed ni kete pesa mana kaka kinde wetewa gi osewacho. Pesa wan go matin, wan gi gope mang'eny to wan gi priorities monego kete pesa, but MPs o insist ni gine ma nyaka kuongo migi pesa, maka pesa gi olewo to gidwa mana ng'anyo. Gitamore timo gik monego bed ni gitimo mondo the country move forward. But my olit nikech court ose declare ni NGCDF Act mamiyo giyudo pesa ni is unconstitutional. Mokoto wacho ni pesa ni onego bed ni en pesa ma either odhi e county government mondo counties otigo as devolved funds pinye ground, or odhi ne ministries mag national government. Because a role ma katiba omiyo MPs onge role, onge teach in terms of implementing projects mag development or any other programs mag serikal. Tij gi onego bed ni gi legislate, gikalo chike, gitimo oversight over serikal, and gi represent jopiny. And therefore it is sad ni minister mar treasury kaka John Mbadi nyaka ket tesre ma obed intimidated mondo gol pesa makata ka ne pesa no nitie gimo monego bed notimo ne serikal kata motimo ne jopiny ma is a priority. Ineno ka koro ochune ma koro ogolo bilion 7 kama kata kama ogolo bilion 7 no ineno ka jol bura pod insist ni gidwaro 21 billion. Kendo gi feel ni mano onego tim kapok otim gimoro amora. So alemo ni 30th of June 2026 ochop piyo mondo CDF Act mondo cease to operate. Emomiyo appreciate ni jatelo mar ODM Jakom Raila Amolo Odinga nyochi neno ka ores gini ka jaod bura ma Rarieda Otiende temo wacho ni pes CDF no ok nyal magi, to nyocho nyise ni pesa no onego giwe mondo pesa no dhi county maka gitamore we pesa no to wach mar CDF ni onego loki mondo bed a campaign issue mondo wajumbe mo insist ni pod gidong gi CDF jopiny ogol mondo terji wajumbe madwa dhi kanyo mondo diore manaka sani ni sero komane ma intiere komano kuom kelo twak makamano mane twak mabende biro saa 3 odiochieng' makawuono make matin kama intiere kar kanyo odong' gi jod bura koso tere county to pogruok mane madhi bedo kar ka kowacho ni kochopo higa manyien to nego bed ni Katiba wacho, I mean, court no pass judgment. Niko chopo 30th June 2026 to CDF Act onego cease to operate. Therefore, pesa ni onego beni, but ineno ka wajumbe osebedo ka temo make proposals ndo push serikal ni mondo gi amend katiba mondo yienegi mondo giger gi pesa no. But ka gi amend katiba gibro bedo ni gi interfere gi gima waluongo ni the basic structure mar the katiba manyiso ni wan gi 3 arms of the government ma gionge role ma tiyo gi pesa ni onego gol mondo ng'ama dhi e parliament ong'eno dhi e parliament ka jopiny bro chule msara mare to dhi oyal ne jopiny kendo hold government to account to government either county government or national government ema mondo implement development project. And because ne devolved funds mano keti in 2003 kama ni CDF no chakore nikech at that time ne pod onge devolution. And my view ni pesa ni mondo kawe mondo tere ne county government mondo spend at the grassroots under the as a devolved fund. Yero kama na yakene ni gimira. Kana medo gimoro kanyo kuom gima okil wacho. Gimoro MPs wacho ni gibro kwamo CDF. Ok ginyal kwamo CDF onge. Going forward ngegi milongo ni CDF. Court no se wuoyo mana sheria man kisani. Koro wach man CDF odong, CDF chik dong, mano wach mano se rum. No se just take gi High Court in September 2024. Mo declare that act unconstitutional. NGCDF. CDF Act. Beno se take gi Supreme Court.
bakoro gidugo gikelo NG medo kanyo ne national government CDF to show ni now CDF is part of national government. It's not devolution. But mano pod no correct. No wach ni kaka CDF obedo. Chal kagima obedo gi milongo ni three-tier devolved system. Ma constitution marwa ok no contemplate. Koro this debate onge. 30th of June dhi chopo ok no CDF ak nitie. Onge. Court no suspend. Wachumnani koro was declared constitutional. It's not there anymore. But since there are ongoing things, matimre, by stroke of midnight, 30th of June, ongegi mara can be done about CDF. Come on. Yes. No, tuni kamentiere. Wakili Nelson Osiamo. Gino sebedoka konyo Uganda mathoth. Omenda ni mano mare CDF. Ochalo gimo sebedi ka itiyo kode kaka campaign ne jod bura mathoth. Kamentiere karka. TWAK ni obedi kata ero kochopo tarik 30. Mano dwe mara auchiel higa manyien. Koko dhi bedo. Governors utikode yo machal nade. Mano kama gitiere wacho ni ero manika en ataro mar chik. Raila Amolo Odinga kane loso kaunti county ma Siaya no wacho ni ero ogole omie governors yo machal nade yot mare en ang'o nikech wacho ni ogole omie governors en giminya wach kiny ya jod bura ngor uonge pesa governors ma dhi bedo kaka Iwacho adier ni CDF osebedo ka konyo Uganda mang'eny chakre na ochakre higa mar 2003 to kwaneno kata judgment mowuok e High Court gima judgment mowuok e High Court mawacho mang'eny kanyo and the role of the members of parliament nikech members of parliament gin gi 3 roles kende: oversight, legislation and representation. Onge kuma gitime ang'o implementation of projects and oversight. Emomiyo ineno ka bang judgment no MPs no the motemo amendment mondo koro golgi ilongo gi nang'o ni patrons. To CDF to ber osepuonjo ji mang'eny, osegero classrooms, osetimo gik mang'eny. Koro gima court wacho the role of MPs e CDF ni onego bed ni wanone kata ko wadwa kill that fund. Ang'o me nyaka wakile mana gi MPs ni ka MPs ok nyabet kanyo to gino ok ber. Ang'o me MPs gi ang'o mono agolo gi oko e fund ni mondo kik gibeda anywhere e fund ni pesa ni obeda gi committee mare e kachacha e constituency ka constituency to biro ga through those constituencies to constituencies go committees go per sub county or from villages up to the constituency level. Obeda gi committee margi matayo gini to koro priority projects mar igani financial year ni wadhi yudo nikech sani gido 150 million per year. Priority marwa e constituency marwa ni en timango nikech kaki wache ni CDF ni has been used for political campaign. Nyisa ni before CDF MPs na bedo ga ranked nadi nikech sani to giwacho ni adhi tiyo gi CDF maber to kata king'iyo CDF no be gitiyo go marach. So without CDF member of parliament mari inyal ranke nadi onya biro ni dala mungisi no setemang'o to roles gi gin adek. Sadi ka role mar ang'wen mar tiyo gi pesa mar CDF timo go projects kigolo mano kuomgi miketo committee piny mar constituency magionge ma pesa ni biro nikech wan gi board mar CDF to nyaka wan gi fund manager e constituency level. Ang'o miyo gima ber ni nyaka ketha nikech mjumbe otamre uke iye to koto wacho nang'o ni ok onego bed ni bet e iye. Emomiyo court no find that act unconstitutional because MPs nitie iye to konego bed ni gitimo tija ilani. Koro an kaka nene kata ka watimo debate ilani obviously kineno kaka CDF osekonyo ji mogole kanyo motere e county government ing'eyo kaka county government wasani tiyo priority areas mana CDF natimo counties tiyo nade ok nyatimo counties tiyo nade ginyalo manage weche mag CDF koso koro idhi lok nyinge an gima neno gi that 150 million mabiro constituency kanya kawo gi example ma Siaya County wan gi how many constituencies
to kiriwo ni pesa mana biro in those constituencies koro the county government. And we know very well the priority areas may county government. I don't think ni pesa ni bro tiyo maber kaka onek bino tiyo ne that constituency. And my proposal kaka nene ni that pesa no odongado e constituency obede gi committee manyien ma jo piny emane in charge of that committee to give meet to give bedo gi priority areas magi e constituency margi ni nyakachka 2025-2026 financial year our priority budget projects gin magi okochuno ni nyaka MP bedi kanya ko bedo CDF Alan makparo ni kanyo mondo ka duogo bang' yo makawo sani paro wuok kuom wakili wodu yoma bende ni studio karaka aduogo mondo mi ka ntiere wach muda medo kotene ko wach mar CDF ka dipono gole morumo medo county mang'eny to wacho kata mo mabe no ndiki kama tin momi ni ok de waka yweyo koso aya ikona kanyo wadhi nyime mano kama ntiere karakae koro kapokwa ka oyweyo no ma sama muchopo kama ntie weche mag CDF karkae wakili Joshua Nyamori achiel kachiel counties ni omenda magi mabende gisedwaro gapok margi mondo bede bilionde mamalo ahinya kendo Council of Governors osebedo ka dhira ahinya mondo gino chope yo makare omenda ni kachako medgi machielo makoro paro sechako dwaro nitiere mondo mi omedgi ma mantiere ma CDF mondo mi gimanage gi odhi chalo nade omenda mathoth ahinya madhi bede counties to matin kata magi ntie go sani oganda ma kalu nyalo wacho nok gine kata devolution intiere gwen ok diwiny muya mar devolution. One, gimanya ka wayiere en ni yes several counties osebedo ka waste pesa momigi kendo gitiyo gi pesa e yo marach. Secondly, any corruption opongo counties wa but I do not disagree with Okil Martin Nikechi the fact ni leadership mag counties mantie sani gin corrupt gi kwalo pesa jo opinion gi waste okumin ni county government ok nyal tiyo gi pesa no. County government as an institution ema chiko miyo ema katiba omiyo teko ma timo gimoro amora ma devolved. Okay? So since omiye teko ma timo gimoro amora devolved en jukumu wa kaka jopiny ni gima wanyalo kech wadwaro the crime mar Kenya kane waloso katiba en ni wadwaro ni mondo pesa dhi piny and pesa all along is ni over 85% ma pesa pod odong e national government. It is important mondo push pesa mondo dhi piny and one of the pesa minyalo push mondo manyalo bedo retained piny kanyo en CDF ni but MPs mondo dogo tim tijgi mar representation, legislation and oversight. As they do that, county assemblies be mondo strengthen wa year jo motegno manyalo dhi county government moko dhi nikech gidwaro kaka gi share pesa mar county gi governor to gidhi mondo gitine jopiny mondo gibe gitim legislation, representation gi oversight mar county government at that level. And get involved in managing this county. MCAs, they were actually gin big, you know, lost negi ward fund. Mano would be as unconstitutional as pesama wami masani MPs tiyogo. Kapesa also be ni governor negi structures and even at the level of governor, county governments negi law requires ni pesa no can be devolved and should be devolved down beyond level mar county ni so that when you make decisions podi at the level mar sub county because constituencies were taking sub counties or in even at the level mar ward talk ni the political leaders better in charge give it structures mar county government to give it structures mar county government major pin participate katiba wacho article 10 the participation in one of the values national values and principles monego be ni define governance and therefore wapunji jopiny kendo wa mobilize jopiny mondo jopiny insist nigi plan gi magidwa timo gi pesa gi at the local level there and one of the governors notimo gino maber malich governor mama Kweni machon Professor Kivuta Kibwana no dhi kata kane MPs threatene no dhi moloso structures on the ground ma o make sure ni planning magi matimore county mama Kweni otimore at that local level. The effect of that, any
king'iyo gima notimore Makueni for the 10 years ma governor Kivuta Kibwana ne governor, tito ka ne gin gik ma jopiny ne dwaro kendo ne gitimore maber kech ne jopiny oversight the county government. And the governor nodagi motamo MCAs nokopognegi pesa no MCAs mondo odhi otim tijgi. So because of that MCAs bene monitor pesa no mo make sure ni pesa no tiyo maber. So if you make the system work properly, then pesa gi bro tiyo maber bro konyo jopiny. But kwa keto ni mjumbe nigi pesa ne moro kanyo, MCA nigi pesa ne, ndalo moko senators bene dwaro pesa moro gin go kae chigne 800 every month nigi timo go oversight. Mabegi ma pesa no timo, we don't know. So kwanya kao pesa gi mondo watergi to the right channels. For instance, ni winjo gimi wacho kuom wach ma bursaries. Everybody is running bursaries. What is bursaries could be consolidated mondo jubed ong'e ni kadwaro bursary ta apply in such an organ ta yudo bursary ka deserve. Tok ni wajumbe wuotho gi pes bursary to gi pes CDF ka gima en pesa gi mar jikon ma gimiyo ng'ama gidwaro areas mok support gi tok gi mi. Yeah. Katieko mowache adwa wacho gima okil Senior Osiemo owacho. Gima shida mar CDF ok ran MPs nitie kuro. Shida mar CDF en ni ofol kanye. Iwacho ni revenue mobedo collected onobe ni pogo between national government gi county governments. Koro CDF ni any national government kose any county government. Koro gima katiba gima court ne wacho en ni CDF ni eno onge architecture mar katiba marwa, onge como fole. To two, kakoro MPs ofole at the constituency level. Koro will we kawadhiga kokil wacho. Wabro bedo gi ministry moro ma handle wach mar CDF. Okay, that is the only way monya fall under national government. To kopo no ken mano. To CDF ni kajipenjo ni koro MPs team oversight. To gin ngama oversight gi CDF ka. Who will oversight CDF? Kak gin magi handle CDF, gin magi implement CDF. Ngama bro oversight gi karagin gach ma funds die nyaka bed gi oversight. Koro kwati an proposal mara en kama. Ni wangi Kenya teg watch counties. Counties hapa ndo sebedo kaya ko pesa. Hapa no dok pin. Keje gano chak counties nente yako pesa mot tamre gi non. Makane dekati ni no tel maduong cha macha kan maranga secretary kan chief mar finance ke dekone kan mar deputy governor ke dekone ano ko dok pin lakini kwa tego county to pesa ni nyalo dhi through the counties keje essence mar devolution kaka nwalo ko katiba marwa en wa kel pesa closer to the people, resources closer to the people. Koro as much as okilwa chimanya kete ministry but watem kete the county government on the county government emodi through those places get funding ichiwe constituencies generally gen sub counties angama mono pesa no get wangen constituency makama pesa makama gini county moro constituencies inya ka pesa no podi ticket county government ngechika koket to iwacho no funds gi gibiro distributed iyo maka itok chik katiba oko contemplate ni wadhi bedo gi county government, national government, and then some small government moro mabedo ran gi MPs. Ma is not being oversighted. Funds mimigi makayo CDF. Katiba emoko oko kinyo article 201 mar katiba marwa wacho mana ni national government ma revenue dhiye gi county government. Koro kopko ni mitero ga CDF ni ento article mani mar constitution ma support. Gora paro no mane gima people must understand ni CDF okoni gole ni kechang. CDF gole ni kech katiba okori recognize ni funds moko ntiega ntie national mitero to ntie miteri county to moro be ntie kando 2.5% of national revenue mitero through a constituency development fund. So mane problem manti kama ne achidhe na dimentiere ntie weche mamoko madonjo karka kaka weche mag hola gi mikawa iwacho weche mag CDF to ntiere karka achiel kachiel iwacho ni nyaka sani bapenyo mwa ukome Immaculate Sudanese owacho kani Cleopodan an manaka mosna welo
penjo machanda en ni pesa mosebedi kiole pinje maoko gi bende nitiere kaka japiny manyalo ng'eyo kaka utiyo koso alenga weche mantiere karka nikech chali mae gima jopiny kaka ne jatend migawo mar omenda owuok odiochieng' manyoro molero gope ma osechul e kidienje mopogore opogore e piny China gi joma moko ma Kenya nigi gopegi kaka ichulogi. Bende nitie chenro ma gigi sirkal nyalo wachogi to nyalo ting'o ndhadhu ma sirkal kuom jopiny kaka nenogi e yo machal nade, wakili Nelson? Leo gima nyaka ing'e ni katiba wacho ni kidhi mondo oholi pesa, it is for development. Kidhi oko kata ibiro through commercial banks kata anywhere, iola pesa mora on behalf of the republic, that money is meant for development. Makleo kidhi China nidwa olo an example of 1 billion. Idwa olo 1 billion to nyaka ibed gi projects ni 1 billion ni ida kee nadi, adhi loso boreholes para beach Kitui, adhi loso ndara kure kinya paro auditor general monokalo ouko kano trace Eurobond ouko rodhi nyaka Amerika to President Uhuru ni kani paro kino no gino kono more kabisa to kano dugo gi report no wacho ni half of Eurobond mana okwa okno biro Kenya to mano biro Kenya onge project mora minyalo identify ni project ni notim gi pes Eurobond. Koro gima ja winjo no penjo en madier ni any fund, any loan modonjo Kenya has to be for development. Gima jo serikal timo ni pesa ka gisedonjo Kenya ka gitere koro recurrent nikech koro gionge gi pesa, nikech pesa ted dok e interest chudo di chulo loan. Ideno koro recurrent ni gichulo police nikech the first people mabedo paid salaries gin ga police gi joami. Koro ineno ni pesa ni ok tim gimoro amora mag development mar Kenya ka. En man koro bolal ka uko be nosewacho ni Eurobond cha nus mare ok no biro Kenya. To mano biro Kenya onge project moro amora to be nge Eurobond en pesa di Cleo. To ka donjo Kenya ka be nge ni the cost of pesa no ka donjo ka no nyati bango e Kenya kae. To uko no wacha maber audit mare ni onge traceable project ma you can trace from Eurobond to any development project. Koro pesa ni mwaologi wan kaka wanene be kaka wasenene mang'eny ni gin most of them gin odious debt. Gin pesa miolo to konygo oganda. To king'iyo that meaning mar odious debt, it is an illegal venture. Ni inyalo dhi, and most of them nikech kidhi oko mar olo pesa nyaka ibed gi parliamentary approval. Ni pesa ni wala dhi ole e China kata dhi ole from this other country to wadhi timo gang'o. Most of them you don't need ok na giyudo parliamentary approval to kata ka na giyudo magi pesa no donjo ka ok no donjo in any development project. Ero mana ahinya kuom duoke mano Immaculate Nyasuda nyakoro mojong sane kama lose weche mag county gi adwa lok tanga kendo mana kama ilose kar kae kaka sirkal nyalo tiyo machiegni kod telo mag counties. Tend counties kantiere kaka 47 duto mantiere pacho ka gitiyo e bwo sirkal mamalo bende botelo kod jatend piny Kenya William Ruto. Paro osewuok mathoth ahinya to kane gavana ma Siaya noloso. Wadwa lok tango oke twak mar NGCDF kendo ang'e ni penjo moro amora mang biro wang' wayud thuolo mar somo gi bende ka wadhi nyime. Kar kae ka wantiere county ma Siaya weekend digino mane James Orengo wacho mano kama osekelo penjo mathoth ahinya ma pontiere kar ka ang'wa los kotenore kod Ramogi Professionals Caucus kaachiel koda ka jok mane oduoko Governor Siaya James Orengo ka gin Migori bende adana winj duol ariyo gi duto. Ang'ena achiel nigi tipo monde ang'o ne tipo kaka ne gi Chal mano mane nitiere kanya achiel kachiel kae to bang'e ang'o winjo ne kaka ne giloso achiel kachiel mano kane gintiere kar kacha. Seyo ne Orengo ma bende ichiwo kar kanya kor mojang achiel kachiel iwacho ni seyo gi mago mawuok ne michiwo kanyo ne Governor Siaya James Orengo kuom pingo sirkand manywanda masani chung mar Governor Siaya ne orocho gi e yo machal nade. Mane gimoro penjo kar ka watwak achiel kachiel gino mano lose dipo nomulo ng'ato marach koso ne gichopo kama chal nade mawinjo kaka giloso achiel kachiel wawinjane.
Matin to Dakario. Kama jothurwa ne thoe. Waseneno nyithindo mang'eny nyaka nyithindo matindo bebi pendo giri ka thoe struggle morango dwadwoko waino. Koro sani ok wanyal dok e lwenyno. Wanuoyo norengo ni orengo to ng'a. Raila emwang'eyo. Let Raila lead the people to the next session. To bende jaluono gongero kawacho ni turonge asara. Meaning the intelligence is measured by the ability of someone to change. Omiyo onge richo kata sani mondo gavana marwa odok piny mondo one kaka onyalo tiyo gi chenro manitie sani the cooperation ma wan godo between Kenya Kwanza and ODM as a party. Siaya County giwegi bro neno gima gitimogo. Ginyalo timo gimiluongo ni sensor motion. Ka gineno ni ne ntiere embarrassment kata kuodo wich mokelnegi gi governor, ginyalo decide, ginyalo yiero gin giwegi mondo mi gikela sensor motion against governor margi. To kabe gineno ni nitiere gross misconduct ma samoro James Agri Bobo Rengo osebedo katimo, dipo nono ka giyiero ni ber mondo mi gitim impeachment. Mano paro nyakoro mojwang' mogol kanyo kod jolony mago ma tiere bore rono mano mar Ramogi professional koka san kachiel kuom gi studio karka en anga chako kode to kapok achako kode wawinya ne jokanyo e kaunti ma Migori bende ne oloso kotenore kod weche gi podi ma pon tiere ka seyo ma imedo biune Governor Masia James Orengo. To gi manyocho statement manyocho golo e mbele wendo ma en president mar Kenya no kodonjro maber kaka joluo. To wan kaka joluo wawacho maler ni wan behind broad based government to gi mwang'eyo ni wan jatendwa en Raila Amolo Odinga. Kendo wachung' kode kanyachiel gi president miluongo ni William Ruto ni kata ber ma gidwa kelo no bondo mi gikelnwa. Omiyo gima Raila Amolo Odinga neno kobedo piny Orengo ino kinyal neno. Omiyo wawacho ni gidhok achiel kaka jo Migori Orengo dong mana mathin to wadhi were kodi. Wasesandore for a long time. We don't expect mondo mi James Orengo oywa pien ka dok chien. Nego ben ni wuoyo gi governor. Raila kapok sano chopo. Ok ni dhi nja riembele ji kamate. Waneno malit. Mokwongo ni wan wayie gi riwruok mar Raila gi Ruto ni. Nikech waseneno ber moko. Nyakora mogi jwang' mano kama gintiere. Wacho ni Orengo kochomo mbele kae kati wadhi were kodi. Mano ne chieng' Ngeso kane itimo ik nyakora mogi jwang' kae to chieng' Jumapil James Orengo ne ntiere nyasi maoro mar nyombo mano mar Prince Indah kaunti ma Migori ne ochopo weche to thoth mabende ntiere kar ka to odarango ka gima miyo liet gi duto biro James Orengo nowacho kar kanyo e liel mano ka nowacho kanyo ni oyo ok ji duto manyalo bedo e sirkal. Achako di wakili Joshua Nyamori ni ntiere twak mano mar Ramogi Professionals Caucus kama gintiere. James Orengo omako kanye malit ahinya ma nyalo bedo ni jok moko ko bedo koma kare. Mokwongo Ramogi Professional Caucus en riwruok makelo professionals ma gine professionals mopogore opogore kamoro achiel to gima kelo gi together ng'eny gin professionals ma nyikwa Ramogi ma joluo. Now and therefore one of the areas come together and ginyalo hold government to account, ginyalo hold leaders to account, ginyalo chiwo pachgi and advice on what needs to be done as we move forward. Gine Manyoro, press conference Manyoro, the coalition, the caucus nyiso James Orengo, man Governor Masia, ni no yere kaka governor. And ka no yere kaka governor, onego focus on tije kaka governor. Wakili James Orengo onego realize ni he's no longer an activist. No nyalo bedo activist ndalo mane student leader, ndalo mane opposition MP. But sani en part of the executive arm mar government. Onego bedo no implement gik makonyo jopiny. And mondo timre nitie katiba dwaro under the principle of subsidiarity ni nyaka giti together with the national government. Together with national government mondo gine kama national government nyalo konyo county government and kama county government be nyalo konyo national government for programs monego bedi national government timo on the ground. Gimo seneno ka Governor James Orengo timo en ni oganda maluo
nitie gimiluonga ni social and political trend at a certain point. Wasebedo ka wagore gi sirikal over the years, and because of that wasebedo marginalized. For a long time, we believe ni onego bed ni wagore agoya nyaka chieng' mi wa right wa. But ineno ka an nadonji activism oluoch ka nyathi matin. To kati ka koganda wa pod koro tinde an gi lwar. Pod gi tijwa en mana bakidi and gi demanding rights wa endara. Nyocha wa decide kotelnwa gi jatendwa Raila Amolo Odinga ni mondo wa negotiate gi sirikandri. Mondo wa build relationship mar jowa gi sirikal. And iseneno ka out of that wasemiyo jowa moko osedonje gine cabinet, wan gi PSS momedi, wan gi several appointments the government, and for the first time wan gi jowa key positions ma define resources manyalo bire kor gweng. And therefore waneno kako ganda ni moving forward wamed sero sirikandni mondo wayud gima wanya yudo water ne jowa ke jowa chandore. Okay, mondo governor owe ketho relationship manyo osechakore ni. And most of you feel ni gimanyo governor timono nyo time at a wrong place, because Saturday no Jaduong' Raila Odinga nyocha yiko bodyguard ne moserite for a long time. Manyo en gi mirima en oyuago ng'ama chalo wuode. At that moment President Musiepne magisebedo ka gitiyogo obiro mondo yuage. To ng'ato kubiro yuagi dalau to wadu moro ok bukre to chako yanyo ng'ani embeleu to aketho relationship mubedo gi ng'ani. So nyo wasayo Governor James Orengo kwa nyise ni kiko interfere gi relationship ni. But kapo ni oneno ni en podo dwa timo tij activism, to kara mondo wejo siaya mondo yier governor manyalo negotiate gi national government mondo wanegi monya kelo. A statement mwacho dochieng' manyoro kanyalo loke nikech moko nitie manodhi gi kisungu kuonde mamoko. Owacho ni gima ne James Orengo wacho, gavana ma Siaya e mbele Raila Odinga kod William Ruto ne en gima kuodo wich. Kuom gima Orengo wacho, machiel kuom gigo manowacho en niya, we tiyo marach kod criminal justice. Owacho ni stop weaponizing criminal justice. Machielo wacho ni ok abi join your praise and worship choir. I will tell you the truth. Gima no wacho kar kanyo ma gima kuodo wich mane James Orengo wacho momiyo yudo seyo machalo kama. Our point kiwinjo gima wacho, our point whatever James Orengo no wacho, one, James Orengo is not any activist mochunge bath ndara maguko kone a leader. James Orengo is a leader of a county government is supposed to have a relationship with national government. And therefore their interaction with national government, at the end of any of that interaction, nitie benefit magino kelona josiaya. Okay? Gik manyo James Orengo wachogo, onge priority manyo gigo nyo nigo e problems ma josiaya nigo. You expect niko yudo thuolo ma interact gi the president to focus on issues manyalo konyo josiaya. Issues mag ndara, mag pi, mag skunde, mag hospital, and so on and so forth. Okay? Ka niti activism manya timo mano. To kapo ni odwa timo activism, to we komar governor mondo ng'ato tim mondo eno dio timo activism. Ero kamano wakili Joshua Nyamori. An gi wuot siare o mana mi thuolo man mondo mi okonwa governor maru ise na machakodi Ken Budalego. Wakili kamibete gik mana Orengo wacho chieng' mandala ng'wen mokalo. Biket gi pim machal nade gima nowacho kalore kod mago manotimore liel kachiel koda ka sigana ma wan go kawuono. Yes, ada chako kama an mokwongo aparo na asiro wach mar ni jokanyanam tiyo gi sirikal mokwongo en gima ber wasebedi ko higni mang'eny kanya tieko. Mar ariyo aneno group moro maluongore ni Ramogi Professionals. Ada wuoyi marach to aneno ka panelist mani bataro aneno ka en one of the members nikech yonge apelo ni giyiero giyiero go kune magi luongre ni professionals makoro gi address weche mag jo Nyanza kaka jo Ramogi magi wacho na Ken Orengo timano koro gisemwango Orengo. Mar adek abiro wacho Orengo James Orengo no wacho ni ok wanyal siro sirikal blindly. To kapar ni gino pogre gi MOU mano bedo signed KCC mane gichiwo points no wadonje sirikal to magi conditions. Among them Orengo wacho ni kik abuse criminal justice system, wach mar kidnappings, wach mar improving the economy. Mogi mono wacho
to mago ni ndiko nikech ni giwacho ni ok wadwa siro sirikal blindly. Tadwa kendo katiyo kada wacho ni Orengo gi Raila Odinga gin gi jomo sengere gin mang'eny. Tadwa wacho confidently ni gima Orengo wacho ok dibora ahinya gima Raila paro. Ono gima da wacho. Nikech kata kane lweny ne gore chon ka Raila lawo gi sirikal ndalo moko bere no punda mo nyod Raila ero Orengo. Joko mo pingo Orengo la buru pe Raila no ko biro kada pundi ute gi ndalo. Koro gik mo Orengo an kaka seng'io historia banka ne gisewe bang SDP politics. Nafwenyo ni gima Orengo wacho seche moko nitie kaka there will be convergence mbele kanyo. Koro jibe kik se Orengo ahinya. Iwacho ni samoro in as a leader nitie gima ok idwa wacho. Kori soko nyawadu moro minyise ni koro mato wende dhi wach kama. Nikech ok dinyisa ni Orengo onge gi namba Raila. Orengo kuwa gi Raila Odinga. Manyaka gipogre mana i public rally. Mano Raila wacho kama to Orengo wacho kama. Nyaka ne wacho ni chakre Orengo sebedo ka wacho gike mopogre. Mana dia. To pile to kidhi i meeting ka meeting to gin gi Raila. Kendo en mo receive Raila. Kora paro ni kik watimre ka gima wan machiegni gi Raila mopogore go Orengo. Bende yie gi wach ni kosipogori kode ni gavana ma Siaya koloso to ranka kunyalo lobi mondo mwandu kata bero bi ne jodak e kaunti ma Siaya to siasa ama influence gi duto. Aparo ni emomiyo no wabiro gi katiba maro ma wacho ni kaka revenue amalo to ridre counties. Ingeni chon kapok no onge gi counties. Ingeni gimo ne Raila ne yuaga pile ni majimbo devolution. Nikech ne chon ka kiwinjiri gi sirikal mamalo to maendeleo okubi. Ngech pesa ni biro through ministries. Kak ni winjiri kucha to okubi. To no wacho na pana mano kutimre watim no devolution. Koro ka tiwinjiri gi sirikal ka to kiwinjiri onge chieng' ibro wacho ni pesa ka ber disbursed kuma bei. Ne gavana Homa Bay kunjire gi president. Onge chieng' para dichiel. Koro watch mar lobbying for funds. I do examples mag lobbying ma county government nyatimo mondo sama koro iloso revenue allocation bill mar counties to wacho ni Siaya governor maru lobby kabisa. Koro un sama miyo ji 10 billion in to bumi 12 nikech nu lobby. That will fall on the floor of the house. It won't go anywhere. Koro as much as wada wacho gigi wang'iro chere gi masheria wacho bende wach mar akiani tiyo machiegni gima digwach Orengo maybe ni sani joluo tiyo gi jatend piny machiegni. Koro kaber to nego bed ni joluo te timang'o riwo jatend piny wacho lwedo. Tok ni nitie kaka kiwuoyo to ken bilion ni moro achiel bro lal nang'o iyo mani formula mani make gi kanyo. Wakili Osiemo iwinje kanyo iwuodo yoma kendo nitiere kaunti ma Siaya ma gavana mari kendo gik mathoth nitiere kar ka seyo mibione sani media. Klewa ni gima dawachi na bwok ka winjo ka wakili wacho ni Orengo kunego bini loso akoloso. Number one, Orengo beni gi ratiche momiye gi katiba mondo wach gik mowacho. Onge ng'amo kosone. Number two, ero giwacho ni koro wane serikal, joluo ntiere serikal. Koro serikal ni gima Ramogi ginyamo Ramogi professionals gitemo tero wae. Gitero wae ndalo mana wane e KANU regime. Sani wasebedo ni wane multi-party. Jintiere different political parties. To wan gi ratiro mar wacho gimora monego bini wacho. Gima these professionals kenda bo ka giwacho ni gin professionals. Ni gino ginyal pogo ni Orengo is exercising his constitutional right. At the same time, koro gigoe nikech owacho gima en oneno e bwo piny ka matimo mar kendo kleo gik miwacho go ma Orengo wacho ni kik giti gi polise e weche siasa. Ang'o minyalo seyo Orengo e wechego?
an pok nawinjo Ramogi professionals gi kobedo piny moyalo mobiro moketo press conference ka dhaw ne serikal gimomiyo naginego Baby Pendo, gimomiyo naginego ji kana gidhi e ng'anyo demonstration 2 years mokadho. Koro gini kik buog ji nikech magi to wang'eyo ni magi mana siasa, groups molos mag responding to politics. Onge gimoro kanyo maduong' monya wache nikech gima long'o ma orengo wacho kanyo onge kata ng'ama oyanyo to orengo ok noloso mogik. Nitie joma noloso mogik to ok no opingo gima orengo wacho nikech orengo is a politician apart from being a governor. Ong'eyo gik matimre kowacho ni serikal kik ti gi polise e timo weche siasa. Kidogo wacho kendo maber nang'o ni we should not even follow blindly. Kata kano Raila odonjo gi gik mondik gi Ruto gi kendo nowacho nang'o ni pod wabro kosoa serikal, pod wadhi play our opposition role. Ok ochuno ni kwadonjo serikal to koro waweyo kendo mane gima Raila wacho ga. Dong tim Makalonzo sewache kar kanyo ka tim mano mar machielo mano mar Jimmy Wanjigi mar Gachagua wacho ni no, you can't have your cake and eat it. In opposition even criticizing government is not the preserve of opposition kende. Kati be kine serikal tine ye kanyo tineno gimarach tiwacho tiwuok ineno jomoko ma wacho ga to podongo mage mantiere kasoro kanyo ni koro in the conflict. Ang'o mi wacho ni serikal rach to pod we are still serving the same government. Nikech kosoa serikal, one democracy wapotin, we are just 60 years old. The democracy marwa. Koro pokwa machua to that level kata mar the America, more than 200 years. Ni we cannot, nwaneno gimarach to wabet piny nikech koro watiyo gi serikal nikech koro president obet kanyo onego beni wadimbre ok onego beni wawacho. An ahero rengo nikech owacho gimaber e mbele president. En ok ng'ama ngoro madhi wuoyo tok tent. Owacho mbele president ni anto okabi follow blindly taneno gimarach. Mano is what is expected of a leader. A leader ok onego beni expected nang'o ni oneno gimarach koro oringe e tok kitanda nikech koro president obet kanyo. Emomiyo abwok ka winjo ka professionals nyalo bet gi press conference to declare ni Orengo is going to, must be impeached nikech owuoyo. Are you seeing the contradiction? Ni professional nyalo wacho gik makamago. Pero kama na penye mduongo nyangini sare osoro mandaka yo masani kaduogo nikech professional kata chel kum conveners mar press conference manyoro mar Ramogi professional caucus intiere karka aka yo masani kato bange mathoth poda duogo mar mondo mi iduog penjo mapon intiere karka mathoth nyakora Ramogi jwang kikidhi mabor. Unatafuta pesa faster? Basi let's aim for the skies na patapata.com. Ingia skies.patapata.com, cheza Aviator, JetX na Aviatrix and many more. Na zinamwaga doka mvua. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dongi. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yiem tachana. Ibiro tende kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Kicho. Waduong' ne police. Yes, ayuri. Topic. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5
5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Teacher Beach kocha kure saa ng'wen otieno nyaka saa auchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ne ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Lungani a boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Nyakuna mojong macheni pod wantie ka wadhi nyime kod chenro mano mar rupiny achiel kachiel kama ote gi medo mana donjo. Ada ka ote moro ka tabiro wakili Joshua Nyamori kama wawe kacha mondo mi wakwanyo dhi kode mbele. Entie mamoko mopogore ko twak motieko go opija ja chumwacho ni mar Nyamasare ya Kisumu asedonje chenro kenda neno makare ka Nyamasare ya Kisumu karkai wach CDF wawek uondore onego kete lwetu bunge governors keto pesa ma ok ber. Mano jodak ma Kisumu. Machielo ntiere karka luone Vitali Suchieng' wuod gi Mkadariu mawacho ni chenro ber kendo luwo e yo makare. Cleophas wach CDF tek an gini kaka nene nitiere kaka jotelo moko tiyo kode marach e dwach gi emomiyo ywak ng'eny e iye. Then bedo ni chik matae onge motegno e gini bagni nitiere nikech kata demi governors tok lu kaka itiyo kode pod shida dhi bedo mana macha. Koro gima onego tim en ni sama pesa ni uchiwe onego bene itimone irange kako dhi mano kama nitiere kacha achiel kachiel. Odhi nyime kowacho lit kaka aneno jopiny tiyo marach to wan jopiny mohinyore kaka pesa tiyo marach to wan mohinyore. Mar ariyo an gima orengo wacho marach ok aneno en ni wan joluo adiere mokwadwa sani wagore ne Ruto to maricho matimore sirkal ok wane. Koro waweuru laumu orengo mano mana pache kendo ni kare adiere ma nyaka wachi. Nitie ote machielo mar Shemutho ka nyalo yude en mbui mar SMS ariade ka uchelo nono ka to maruthi thi uching bene ntiere kar kata yudo pacho akili. Watching greetings aluo twak kendo amor. Cleophas Orengo asiro pache en gi ratiro kaka ja Kenya. Mar ariyo the government nyaka ket tesre chandruok mare chalo ni weweji owacho without consulting party leader mare. Bedo loyal to lawful authority samoro bende ber. Despite the fact ni Orengo osetiyo matek ni party, ODM party ne ok nyal kete lwete nikech loyalty mare is still questionable. Mano be pache mabende oro karka ngarani ngira tiro mare mar loso. Mugi kapok abiro ir wakili Ruth Nathi Ochung wacho ni wacho Orengo to tek aparo ni owinjo jotelo mag ODM
onono wachne motegno. Owacho ni chilo mosemiene thoth nyaka koro nobed gavana. Penjo en ni itiyo kode koso en mana siasa. Mae era chiero jo siasa ma en senior lawyer e kom mabilano. An gima ang'eyo ni Orengo ne ok omor gi Raila tiyo gi Ruto. Mogik, ok apar ka en gima ber mondo moyo Orengo e public. Kamano ok onen maber. Owinjo gimany kaka gi address wechegi. Aluwa to akano moja inako. Erokamana nyaka chalo koda ka Boni Ochieng manowuod Kasipul maluwa ka entiere Nyamasera Kisumu County. Erokamano kuom kete karka. Wakil Joshua Nyamorian kuomi penjo gi thoth nyamantiere karka. To mokwongo gibolero no lera karka. Professionals bende gisebet mondo migilose weche mamoko mopogore koda mago ma ok sir sirkal. Ndigi mathoth nyama chando ogandawa mopogore kata gi siasa. Mana kaka nosepenj kata kod wakili Nelson Osiemo. Ramogi Professional Caucus en a new caucus. And I'm going to check winje machiegni. And uburu winje mangeny as we move forward. Because as a caucus, we intend to engage in all areas of development. We will engage county governments, we will engage national governments. Now, on watch on Mar Governor James Orengo. As an individual, Wakili James Orengo nyalo bedo gi pache. But as a governor, then Governor James Orengo ok nyal bedo gi pache mopogore gi pach jopiny. Ok en miriambo ni oganda marwa temo mondo olos relationship mar oganda no gi sirikandni. And ma watimo nikech wasetemo yore moko to se fail. Okay? Yore ma siema wang jatelo. Sama jatelo nitie ni. Waseteme over the years. So yes, wawacho ka ni watime because of ratichwa. But at the end of the day, iroka ogendni moloso relationship with national government and especially the presidency. The president is still a very powerful institution in this country. And that is why it is said the president retained 85% of the resources Magomar Kenya. Yes, the ideal situation neneni pesa ni onego bedni poge morom. Mwendo ma Kenya onego bedni poge marom to kose bedo kipoge marom. And kidhi for instance ing'iyo the hospital mani Kiambu, ting'iyo hospital mani Siaya. People know that there is a very big difference because of siasa. And what we are trying to do, any Tenya mar President William Ruto moyie no mondo wati kode ni. Wadware as much mwandu to gi development mwanyatelo thurwa mondo watel thurwa. And there are, for instance, Kano, President Nobiru thurwa, and for a very long time, even under the Kibaki government, ni loss of government no chiwo pesa developing aquaculture. Pesa gi no ter mana piny masawa. Okay? In this government, the president Chubiro mo launch the project mar aquaculture mitimo Kabonyo Kanyagwalcha. Okay? It is possible ni pod negi nyakawe magitere elsewhere. Gino kai di Kabonyo sanite doka Kabonyo ditch. Jo kijende ma Kabonyo tiyo kamigede. And after kose gedi kanyo gino bro konyo ji. So I expect me governor koyudo 10 minutes gi president. To nego ngia neni a push interest na Orengo. Mondo abede headline. Koso alos gi president ni ntie hospital moro manisiani mapodonge gine laboratories. Konya mondo get laboratories. Or adwaro specialized ward. Koso odwokre gi president. Okay? So priorities are very important. As an individual Orengo nyalo choose gimondo atimo. To kopo no insist ni eno dwa timo activism. Then owe jo Siaya mondo odbed gi governor manyalo negotiate gi sirikal and NP odhi mondo perform right mareno as an activist or odhi obed kodwaro ni mondo ogine oversight government to odhi obed MP because MPs role gi and oversight government mondo oversight government from parliament and outside parliament. But Owejo Siaya mondo build relationship. Manaka the rest of the governors Manyanza, we expect mondo build relationship with the national government. In Enoka, for instance, kata governor Manyeri Musebedo ka anytime ma rally to criticize government. Ka president nyo di Nyeri
tineno kodhi mondo lombore ne president mondo president owe gima nyalo weyo. Ang'eyo ni kako kinde wanyalo wacho ni but mano ratiro mar president onego tim. Okay? But this is not what has happened in Kenya for the last 50 years. And it is not going to change tomorrow. So let's make the best of what is there mondo jothurwa okonyre. Iga mokalo wakili kapok awinjo kuom jotwak mamoko nikech maya machalo twak madhi tieko godo twak ok amed machielo kendo wadani walose weche makamagi. Wakili Joshua Nyamori, kama intiere ma ok limbe mokwongo ma jatend piny Kenya timo e kaunti ma Siaya. Iga mokalo intiere e kaunti ma Siaya. Kendo nitie chenro mag dongruok mopogore opogore manosingo. Kae ne oloso. Bedo noloso kata gi jopiny e kinde mane jatend piny Kenya biro. Norwake nyaka kia walap mag tuke mago ma Siaya. Kanyo James Orengo gavana ma Siaya ne oloso. Kaito bang'e mae ne oloso ka entiere liel. Pogruok de bed kama wache koso gima ng'ato wacho ni ok dilos ka in gi chiemo e dhogi bedo mopogore ka ionge kod chiemo e dhogi. To jatu moro biro wacho ng'ama odenye mawuoyo saidi. Kinde ma entiere sani omake yo machal nade? Can I trend as a lobbyist and a lobby advocacy? You watch you tiga gimoro milungo ni the 5 seconds opportunity matimo lobbying. Okay? The presidency, anytime a president obiro, whether obiro liel or whether obiro timo development program, and an opportunity man negotiating the national government. Okay? And what we are simply asking any leaders were, especially the governors were, onego be strategic and tactical. Okay? Ni samora morama gingi president. Tuntie very critical issues. Yo dear. Okay? Okone go wondering. Niti nyithindo moko di school because of the state mag schools were. Niti issues mag health. Wakwayo ni mondo gi prioritize issues go. Mondo issues go magi focus on. Okay? And make sure there is goodwill to ensure these things happen. So if we use every opportunity mawango to poison the environment, mawantie, then what is going to happen? Any as resources ma Kenya bro di kunde moko, joabru miss. Okay? Yeah. So I would want to encourage Governor James Orengo, and he's somebody I respect. James Orengo was one of the people who inspired to get into student leadership. Okay? He inspired some of us to get into activism. Okay? But we know there is always a face for everything. At the level of Governor James Orengo, and he's no longer an activist. Okay? He's now a head of a government. And the head of a government, nyaka relate with the head of the government, especially head of government, manyalo konye in a way monyalo konyo rego. Ero kama na inya. Kabiro iro wakili Ken Odhiambo. Tia utama donyo karakaka ukom Brian Oduor. Owacho ni Dagoretti North locked. Mosna Ken Wodalego, mani studio Karkanyo, one of the night. The last stop of Kanyajuok village. Of Nyajuok village. Owacho kani bende James Orengo era tiro mare kama entiere podo yiene mar mondo mi owache kata kopogore kod lemo mare kaka governor. Ipogo geyo machal nade gik moko ariyogi. Ponono in governor to in bende in dhano ija Kenya in gi paro ma intie godo ei apisa ariyo koro gima chalo bende medame libiro. Yes, aparo ni ng'ato nigi kite office binya bete to nitie kiti moro mabe in go as a person. Abisa muro kit no be donjo kuma intieno. Koro ng'ato muro kunyal chuni tie joma nonyuolo joma ilongo ni kizungu wacho ni conformists. Gin ka gidonjo kamoro they are colorless, gin they'll never be remembered actually. Gidonjo to giwuok. Tio tam ne apa 10 years to work, they are colorless. But then there are people mabende gi challenge status quo gimani kanyono. To kada kumwa chope ni kajo Kenya. Maybe dinua te wang'iyo ni kikwa ping serikali mundo maendeleo bi kapenji kata kati manyien dikoro wano masani jipako makiani pesa biri county kiani ne bed ni wan gidaila no wate na moi wan katiba kwadwa donje mondo pesa bi kuma wan tien keche wa jodhier wano ko be wach constitutional change mabendo ohinyo jogo mang'eny kane timo wach mar katiba from Kenya paro wach mani ko no jakre chon katiba manyien jakre chon to ne ben paro ni mon go wate ne jatelo president donjo wach katiba kwadwa wuoyi dikoro poko chipo kuma chopeni
jika kaka Raila Odinga giri ing'en sani king'iyo East Africa waka ing'iyo kuma Tanzania giri nitie mapodi mako nyaka opposition leader bagi wacho ni onge yiero kidhi Uganda opposition leader ne jela nyaka sani nikech attitude no conformist giwacho ni wan ok wach gi sirikal mondo maendeleo bi to kelo nwang'o kora paro ni gini nyaka wang'i maduong' nyicha ng'iyo gine politics mar America to namor sana gi governor mar kamo iluongo ni Maine, one of the states mar America, could disagree with Donald Trump to bit kind. They were exchanging. Mane kaka change biro conversation silago. To ko wacho na an say yera governor akelo mwandu ni jokorwa koro okwanyal change challenge gik moko. Dongruok biro mana biro kuomwa maduong' tie dongruok mathothiso magoro nitie. Lakini kaka mobiro sani ma sani wan gogi ma kedia siayawa kedia legowa tineno gima devolution osetimo. Aparo ni gigo no biro giremo, gigo no biro gilweny. To kane wabedo jok ma wan wang'iyo ni ang'o mwanya yudo kuom sirikal kik wapingi. Dikoro pod wan gi the 1963 constitution. Bando koro gik moko rachi mogik. Kora paro ni mane gima nego wang'i orengo as much as en governor ubende nigi kite moro mabendo yieni kata ng'ato nyaka bed gi kite mama samoro omi kiti no gomi yudo komno kora paro ni mano gima nyaka jini kamano wakili Nelson Osiemo bende jite nyaka ti gi sirkal wacho ni oduong' wacho ka en diang' e lach tie kuonde mopogore mantiere ko wacho ni oyo anta onge sirkal be jite ma ODM tiere kanyo e sirkal jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna ma bende jatend piny Kenya wacho ni kimedo dhira kaka idhirane adhi luongo kata disciplinary team mag founding members mag ODM mondo mi waduokie laini orengo gini bende gin kata kaka jogo manochako duond bura mar ODM kama gintiere di wacho ang'o kotene kod oteni bende madonjo kar ka maket kod mapenji ni Cleo jogo were gi orengo nyatieng' wani jite nyaka sirkal ni mo wacho ni maka ng'ato kwedo sirkal to mano jesik jomoko wacho ni ero kili nyamori gini owek dondore gi gima moko ma ok ochunogi kili ang' duok mano bende kachopo iri ka en kama duko tieko sana ni ok ochuno Cleo ni nyaka jite ti gi sirkal to ko chuno ni ka Raila Odinga odonjo mo sign agreement gi William Ruto ni okawo joluo wholesale nitie joluo mo ok okawe kaka wholesale ni nyaka ti gi sirkal mar Ruto koro gima mo wacho kae malich weche orengo gi an beda kane nikech boka ahinya nikech kata ki paro chon nantiere groups ailago aila mek Ramogi professionals ndalo one party rule mar Moi kinya paro kata omamo kana kwedo Jaramogi modogo kwedo Raila Odinga mong'ise ni onego beno resign nikech he was a member of parliament and is part of government. So these groupings ma biro gin groupings ma biro mondo gi support government e weche ailago. To government be en a big thing ma ka be ni ji te odonjo iye kanyo kaka koro Ruto be dwa mondo ji odonjo iye kanyo ma odwa discipline nyaka Sifuna. What does that portend for the oversight, the checks and balances? Ka ji te odonjo koro one party ji koro lamo President William Ruto. What does that portend for checks and balances? Manyaka bed ni wabet gi jomoko oko kata ka poni joluo ariyo osedonjo sirkal ire wacho ni joluo tiyo gi sirkal ananeno ariyo mas Ruto oseyiero be gimoro miwacho ni nyaka koro walam Ruto nikech koro nyaka projects moko nyaka bedi nyaka ing'e nang'o ni projects bede e budget en mani president mwantiere go ni ten president ma kodhi kamoro to en otenga to owacho ni December kuduogo to yudo ka ndarani asepayo ma obedo maber to is cheapening the presidency nikech gima president owacho en gima nyaka tim to president ma wan go saini en ng'ama losa baramach to gima loso en gima ok lo kata ko wacho ni abro tengo nyoro lero no wacho no dhi miyo Joramba High School 20 million
ndalo cha be nosebiro siemo wacho ni ndara moro mar nango ibro losi. Mago gik mok timre kendo joma nitie ground ong'eyo ni president en ng'ama wuoyo to oriambo. En kodhi kamoro kowacho ni gini timo to onge. To be kibed piny ming'iyo ni gimida wacho ni adwa loso ndara manango ni. Be nitie budget koso ma pesa ni modhi losogo. Nikech pesa milosogo gino en pes government. Wacho ni December kochopo kuduogo to yudo ka ndara makai no setieko. Be en gima nitie bedo budgeted for. Koro gimoro ni nyaka waluwa mi president ni nyaka koro walami ko bet kae ni everybody nyaka follow an mano gimokane ka gima nyako joganda luo. Biri mondo miya wach mare mugi kachalo koda ka Ken Wadalego manisuo kar kae ote ne wakili Joshua Nyamori nitie mano or kar kacha gi ma bende adasomo kar kasa en mawuok chamo to wacho ni Cleophas paro moro bende obiro kar kae kik wase orengo ahinya. Raila sani nitiere sirkal kendo wuoyo nyalo bedo matek in fear of criticism. Nyalo bedo ni Raila tiyo kod orengo e keto sirkal tesre. Orengo pod asere matek mar Raila Odinga maka ofuolo to sirkal nyaka terne kendo chikite. The same character mar orengo no nyalo chalo gi mar Sifuna. Wacho ni Sifuna ka wuoyo to baba wuoyo. Depone mane duol mantiere ka ten duol mopondo. Lakini kangi duoko mano akili Joshua Nyamori angi medical ngi wach mari mogik kantie. Jadura la molo Odinga kadwa loso to oloso wacho pache. Sani wuoyo nyabedo matek. Sani wuoyo nyabedo matek kijana serikali. Angoma mono wuoyo Jadura Odinga wacho ka pache kunyalo loso. And therefore okonego wasiumi gima Sifuna or Orengo wacho in representation ma serikal. Okay? That is one. Gima nyalo wacho any Josia must decide because we have the window of opportunity mati ugi serikal ni gidwaro ngawa gidwaro jalweny ma nyalo dhigo negi lwenje aito gi celebrate ni wuodwa cha nyoyanyo serikal kabisa koso gidwaro jatelo manyalo bedo strategic and tactical manyalo sero opportunities gi development mondo kelne josiaya. Okay? Kapo ni gidwaro jalweny to agikawo James Orengo to gidhi giketo kaka MP mondo gonegi lweny e parliament. Okay? To ka gidwaro jatelo manyalo negotiate and different people including the national government to attitude ma James Orengo negocha is a wrong attitude. And we would want to ask him, Nika Odwani Mondobedi governor Manyalo Konjurua. And this is something more when you see James Orengo Kendo, when you saw governors wate. Nimondo, Gilok attitude Margi, Giwebedo activists, Nengatamado Bedo activists, Gibed leaders, Manyalo negotiate, Gibed leaders, Manyalo build relations, Gibed leaders, Manyalo rewuji, Gibed leaders, Manyalo inspire Joa. Mondo made engage with this national government mondo you'd what we can you'd mondo kill dollar. It is unfortunate ni pod one ge joma feel ni the only relationship monya bedo with serikal any work with serikal where in serikal it has never worked for us and team the same thing over and over again even when it is not working is in my view not being clever. Erokamana ahinya. Wach moko mantiere kar kanyo en dayudo weche mogik kawuok kuom Mwenda mango ka Ken Wadalego kaachiel koda ka wakili Nelson Osiemo. James Obware wacho ni wawek chayo gavana Orengo en mana kare wach mar pingo en mana kare e wach mar pingo gima timore marach e sirkal gima Orengo neno ka obet waduto ka wantie studio ka ok ne ka ochung' ero koro loke jo kanyo wach ni gima Odinga neno ko kobet Orengo krene ko chung ero koro se wach ni gima Orengo neno kobet kata waduto mabet e studio ka ok nyal neno kata ka wadhi gi ndege ero koro giwegwere ginyatieng giwere ginyatieng mos aya Ken Wadalego wach mari mogik awati an kada wacho ni wan kako onagi joluo wawe bedo gi kembele ahinya e wach sirikal mar William Ruto nyo nyaka wadonje to rigal no wasebedo kanyo higni 10 kaka watimore oyier mana ji ariyo ministers to wasechako go dhuru
wasiro sirikal ng'ata mwacho gimoro amora matin madipogre to mono ng'ama onego bedo mana impeached. Aparo ni wadimbre kata ka idhi kisera date mokwongo in ise promise ni in idhi dak gi dichuo. Aparo ni wabed joma otegno matin. Sirikal nitie kanyo to kwan ken mone sirikal Rift Valley pongo sirikal, Jokosto pongo sirikal. Sani koro watimo ka gimwane won sirikal maruto no ni mana kando. Koro naneno kata ka naneno MP na Balego Songa kumae. Nanjo ka wacho nyaka wacho rengi bunge. It should not even be discussed according to standing orders. Kuri punjirin to enne ko mani makuji. Sirikal ose mana yer minister Sareyo wari it kara ko mwa gunus wabro timbre nade. Yes, akwa bana joluo ni wadhi mos wawe gore kendwa nikech gimose ng'oma lich bende sirikal ni be podonge. Ero kama na enya Nelson sema wakili achwari mbi. Apingo wakili lwedo ni waori mos weche mek sirikal gi. Kiwacha dier ni gimoro maduong' be mwadhi wuok go e sirikal ni dakane. Topic mokwongo no wacho weche debts. No wacho weche kaka pesa ok yudre. Pesa ka yudre to pesa itero oko ichulo go gowi. Gimoro maduong' ma sirikal ni dhi timo no in the next 2.5 years. Dakane. Cleo. Kendi bo ngisa kwa duoka. To sani William Ruto tiyo gi much Raila. Tiyo gi much joluo. En ng'ama osebedo rejected all over. Koro kaluo ka imobire to oyudo warmth moro nikech koro di pamone. Mora midhiye mna isiae. Koro weche mek sirikal mairo osemiwa ji ariyo matiyo gi Ruto miluongo ni experts. Wabro neno gima experts go bro timo konyo steadying the government, but that does not mean ni kijumla wadonje sirikal ni koro gimoro amora ma Ruto timo nyocha dong ni mako ntiji dong ni mako nyaka tijo luo. Koro nego be ni koro wapamone ni ka rais obiro to waling wapamone ni koro separate dhowa mar an kaka James Orengo gi dhowa mar kaka governor. Apa ni mano kore be ni gimitimo Kenya masani. Ka gimoro rach to wakwedwa duto. Erokamanya wakili kuom bedo koda isu okinyi ma kawuono otemo gik mabende onge ng'adhi lose kar kae en mana achiel kachiel ma kuom Brian Odur kendo wacho ni tell Orengo criticism wacho ni with our new found allies wacho ni should be kept at boardroom level. Orengo shouldn't tear our dirty linen in public for our enemies to get political bonga points. Brian Odur wacho ni gigi duto nego beni wacho e room moro ma ji obete ademba ji odembore ji madho mana water mag mineral to ji go mana mbaka mos mane gimo tamo wacho kar ka wacho ni kiko luok lewni manya bedo ni chido magwa lela kama ji ntiere wasikwa bere nya bedo kar kanyo mar mondo mi oyud mana bonga points mago mag siasa. Nyakora mo jwang weche thotha ahinya. Sharelo chang bino wacho ni cheno ka okinyi ma kawuono ero kamana nya kuom kete kar ka okinyi ni mana ka wadhi nyime. Nyakora mo jwang cheno mabiro en mar pogore kod nyawadwa Sharon Ng'awo okinyi ma kawuono nantiere ka kod wenda adek agoni uduto ero kamana nya wakili Joshua Nyamori wakili Ken Odhiambo ero kamana nya kachelo kod wakili Nelson Osiemo kubido thuolo mar bedo kod okinyi ma kawuono wagono ero kamana nya maduong' bende joneno mag Ramogi TV ote ma wuoro wasomo kwa somo or ne Joyce Oduor Sadek en ka kod wakili Peter Simba Wasaga kachiel kodaka Easter Achieng mano jalonye weche maga telo kachiel kodaka Kevin Osedo men jata tije mano ka County Governance Watch Sadek ewange Kevin Osedo bono neno ka ntiere Ramogi Professionals Caucus au kono kaka mano joko deji CDF beneje yude achiel kachiel mane makelo giko nata ichendo kinyima kaono nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mokio nyaka Tsango warade juma manyien kabo bedo kanyo ka kelo ni chal mar piny Kenya chieng' tich ariyo ibed kod pasaka makare oriti masani. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. People's power! People's power! Magitimo gisiso kod lony.